Kuramga jong jopuonjre mag grade mar 6 madhi timo penj mar KPSEA kod mag klas 8 madhi timo penj mar KCPE kaachiel kod mago ma jo klas 12 noyudo alama makende kanisni mopogore opogore pacho ka odiochieng' ma kawuono motelo ne penj go. Ote maduong' ma owuok kuom Jodolo en mano mar jiwo jopuonjre go mondo mi obed kod bidhruok gi adieri e kinde penj ma ok bedo gi paro mag kuo kata paro moko magalagala e kinde mag penj. Jafwambo mar Jodolo nitiere kod ler makamano. My daughters and my sons, I wish you success. Bang'i krok mar somo e higa mangima, koro ne imedo kod lamo ne jopuonjre machako penj kiny wuok tich. Kowuok e kaunti ma Kisumu, alama oyiedhi ne obagi ne jopuonjre go. Jonyuol bende ne okodong' chien, ka gikwayo ne jopuonjre go hawi maber, ka moko to ne opuoyo kenge ma oseket kod migawo mar somo motelo ne penj go. Walemo negi kata sani waselemo negi pod wamedo mna lemo negi. Ta wajiwo nyithindo mondo nyithindo bed motegno giket paro mora mora e pachgi. Giketa keta jip. Jatelo mar education osetemo matek mondo en be oting'wa malo kawuok kuom jatelo mane nosewewa mane nowuok e telo mokalo. Osetemo matek kendo ka wang'iyo alwora marwa waneno ka obila ikore kendo gin tayari mar dhi rito penj. Geche bende oseket piny madhi timo penj ka tero e skunde mopogore opogore. E kaunti ma Kakamega, jadolo mar kanisa kopere Joseph Obanyi, ma bende ne oteli alama kende ne jopuonjre makono, okwayo jopuonjre go mondo kik bed kod paro mar kuo kata dhi ataro kod chike mag penj. Wasije wakaanza kuingia katika mambo ambayo kidogo yanawatoa tena katika ile hali. Miaka 4 ni mingi ambayo wameweza kuandaliwa na kujiandaa. Kwa hivyo hivi vitu vya kama ni kuiba mitihani au kuingia katika madawa au kuingia katika maisha ya upotovu na wajihadhari na hayo. Ikrok makare bende pinyo wacho koni giseketo e gwenge marita kweno kie kaka Mandera. Jalup komishona ma Mandera McDonald Koech okoni kwan mar obila mabiro konyo e tayo penje gwenge go omedi kendo luoro kik mak jonyuol apisa mag penj kaachiel kod jopuonjre. We organized for sufficient personnel. Mahali kuna hotspots tumeongeza security officers kuhakikisha kwamba we have a conducive environment for our candidates. We have also mapped Boy 11, Gothe na Sfalama to Elwak, the nearest container, so that we reduce the risk of traveling. Ngur pod nitie ni kinde duto pinyo wacho keto ikrok ne jopuonjre to wigi wil kod apisa marito penj. Tend riwruok mar jopuonj mar Kupet, koni balang' ma ichulo jopuonj marito kendo nono penj, tin kendo duol matayo penje pacho ka winjo medi. We know it's very possible mwalimu aende afanye hata kama ni kusahihisha katika shule za upili zile nzuri, aende alale katika hoteli, alipiwe, asubuhi apelekwe pahali anasahihishia mtihani, jioni arudishwe alale kwa hoteli. Mbona wanasiasa na wengine wa serikali wanaendanga Mombasa, wanaenda Naivasha kujivinjari? Chenro mar kawo penj kowuok e containers chakore kogwen mar wuok tich tarik 30 ka jopuonjre mag KPSEA kod KCSE ema dhi moke mokwongo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto siro wuodhe